Nyakorom gajuanga chieng' tich ang'wen mar juma ka juma chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Omidiochieng' ma kawuono bende en pok mopogore ma bende adwaro keloni. Ang'eni wuoro ni to mate nang'o mating'o ni. Nyakorom gajuang' mano nyisa ni iluongo ni altar top. Koro kaka idwaro rwake in emuchuni kaka odonjoni. Irwake kidhi aora, kidhi e nam, kata mana kidhi e dho wath beach moro kanyo. Koro nyisa ni altar top antiere gi nyadendi ma bende osebedo ka timo pok mano mar chwecho. Otiyo koda usi rang'iny mopogore opogore mane pok ma bende omenyo okinyi ma kawuono. Bedo koda nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'ao. Sani asebilo wach mar twak kode. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kaka pile, chenro ma kama wachak gi nyingi inyakanye. Bang'e inyiswa tich hie mitimo. Nyinga iluonga ni Ashley Magak. Aya Kisumu County, Nyakach, Nyabondo kanyo. To sani aloso usi, achweyo lewni, ogudu, sweta. To Ashley pok ma kama ni chako karang'o? Back in 2019 ema nachako timo tijni ndalo COVID. To Ashley, mar mondo mi ing'e pok ma kama, niwacho ni nopuonji gi mamani kanyakla kod nyaminu. Bende in gi passion mano mar ng'eyo kit tijni? Nopuonja mokwongo mama wa nyaminwa moro ema nochako odwa kanyo. Mama wa ne puonje to ene mong'e mokwongo, kasto bang'e to an be aluwo kaka otweng'o to sani an kae. Asebedo gi experience matin, anyalo chweyo gik mopogore opogore. At first, ne onge gima natimo ndalo cha. Dong ing'eyo ji ne nitie mane ot. Koro aneno ni an gi lweta onge gima timo, koro achako puonjora to ayudo passion no. Koro nyaka sani pod aendelea tu. To chakre higa mar 2019, sani wantiere higa mar 2025, manyiso ni higni lao 6. Akia ni kit chwecho osebedo nade? Mokwongo nachako ga tweng'o mondo ane kaka anyalo timo, mondo ane kaka anyalo bedo productive. Koro baadaye ema achako uso, apost e Instagram, e Facebook, e TikTok, to ayudo engagements from ji. Ema koro omiya motivation no mondo atim gini nyaka sani. To bende Ashley, nyimbi kanyo aneno ka intiere koda tije magi mopogore opogore. To thothne aneno mana ka intiere koda bikinis. Dibed ni mane line ma bende kao? Koro kaka nachako tijni, engagements mana yudo ne mostly koro mag jok madwaro tops, bikinis, gige summer wear gi ma kore ma omiyo mostly atimo bikini gi tops, but men's wear be atimo, aloso sweater, unisex sweaters. To sani bende Ashley koyo ng'ich nikech wantiere dwe mar 7. Akeni scarves bende loso? Scarf adhi go mbele. Losa ne kotenre kod half coat koso en windbreaker. Nyisa matut kotenre kode. Koro mae be ndalo koyo ni koro miya liet matin, be opek. Usi be nang'eni wantiere gi rang'iny mago usi mopogore opogore michwecho godo, nikech kaneno mama koni ma intiere godo mane kom kacha gin usi rang'iny mopogore opogore. Kilose neno kotenre kod rang'iny mag usi mitiyogo? Koro usi gi be opogore, koro be depend gi gima idwa ni losi. Kidwa ni loso gudu kamae maber ma bet for igni mang'eny, to inyalo tiyo gi machal kamae. Mae en 100% cotton yarn. Koro mae kiloso go gudu kata scarf to ibet go for long, ok ibed gi wasi mang'eny. Kasto mae be iluongo ni fur yarn. Mae anyalo loso go ogudu, scarves, because en gi touch moro, inyalo kata mulo mondo iwinje. Kasto ben warm. Blankets, yeah. Gi gik mopogore opogore mang'eny. Kasto be bagni be olose gi usi matek mondo ineno ko opogore gi moko gi mag lewni gi mag bags. Yeah. Tano bikini moro ka bende nigi a very fine usi ma fine matindo tindo. Mabe opogore gi mamoko gi. Mabe opogore gi mamoko gi. Mae en acrylic yarn,
to mae be en acrylic yarn but koro nitie kaka gipogore be. To bende Ashley, rang'iny mag usi ikelo ne ng'eyo nade ni ma to koro winjore gi top, mano samoro winjore gi bag, ikelo ng'eyo gi nade? Koro e yo mar internet be emomiyo apuonjora, YouTube be adhi ng'iyo kaka jok moko ma osebedo experience kabisa mong'eyo gigi ema aluwogi. Moko kuom giwuok e pacho ka koso mana mawuok e pinje ma oko miluwo? Mawuok e pacho kae kata pacho kae be osebedo ka nitie events mang'eny mag usi gi because en gima o come up. To usi gi inyiewo kanye? Usi gi anyalo nyiewo e duka Kisumu kacha kata Nairobi kae. Ashley, mwandu kiloso, geno mara ni loso gi tools, aneno nitiere gi achiel kuom gi kanyo midhi godo mbele gi tich. Nyisa na tools mitiyo godo mar mondo be rawera mang'iyo wasani, ma samoro de gomb ng'eyo tijni, ong'e tools mitiyo godo. Koro tools mantie ma important kabisa en mae, iluonge ni crochet hooks. Koro gintie sizes mopogore opogore. Koro sizes gi be golo gimiluongo ni stitch mopogore opogore. Koro kidwa loso gimoro ma obeto oyawre matin ni itiyo gi hook kata mar 2.5 millimeters, maduong' ni moyawre ni itiyo kata gi 5.5 kata 4.5. Koro gintie mopogore opogore. Kasto be accessories anyalo tiyo go, beads kamae, measuring tape be nitie kae ma itiyo go because en important mondo iti gi measurements mondo iyud precise things. Kasto be nitie ma iluongo ni stitch markers ma itiyo go. Tich mar crochet ni nitie nyaka kweno, which is a very important thing kae. Koro ka kweno, ok achwecha na achwecho ta kweno. Koro kik ipar ni kwano onge kumoro amora. Kae be nitie kwano, onge kulenga. So mae atiyo go ka mondo omiya par kuma kata ka adwa increase stitches kumoro to I use this gi mae. Kata ka atimo reduction, kata ka adwa keto kala moro. Tash lakini point mane ma bende itiyo gi beads, nikech aneno ka bende intiere gi beads moko kae. Products maseloso moko be ok akelo kae manigi beads, lakini beads gi anyalo tiyo go mondo amed bere usi. Ineno ka magi koro gin mana plain, to koro kakao ma beads gi shells gi asoyo e wiye kae, kaka ineno mae ka endelea chwecho to e usi kaka ka intie ni kapok achako project no to akwonga soyo beads e usi, ndio ka endelea chwecho to I release one by one, so you can see kaka kae. Yeah. Magi beads, donge? Yeah. Magi beads mitiyo go matindo tindo. Decoration mondo kiko bed plain, at least omie ngima moro matin. To mata ng'uma ni chwe mo oserumo. Mae oserumo, en mana cover up mar beach mar bikini. Embe okelo design ne moro ma iluongo ni cowl neck. Chutho aneno ka ijathoro chweyo bikini. Nganyalo kala mna penjo ni nang'o meni chweyo bikini ahinya, nikech eram na mesa aneno ka thothne wantiere koda bikini. Aneno ka mang'eny ne crochet ni originally ji tiyo kode for kaka summer wear. Koro summer wear ni an be aneno ni akaw path no because kaka na chako clients gana yudo kae, alafu be ka an gi pile up orders to ka bet like working hours maber to achweyo maber because see your big projects yenye I take a lot of hours, a lot of days kufanya. Ilos ko tende kod nengo mano mar usi, nikech kani chako twenge higa mar 2019 higni 6 bang'e ang'eni nengo ok chal. Mano be challenge achiel, be usi idho malo kabisa, kendo ok yot mondo iyud moko mopogore opogore. Kaka jo ohala ang'eni bero seneno chakre higa mar 2019 nyaka sani, challenges kata chidh nade bende nitiere. Walo sane kotinde koda chidh nade misebedo kikadhe? Mokwongo nyalo bedo ni kaka ayudo clients to ok gidwa yie gi price ma anamiyogi. Kaka usi be beche opogore, kaka be price tich itiyo gi time ma itiyo go e hours,
gi cost of material. Koro ka be inyiso gi to mano challenge maduong' kabisa e crochet industry ni because clients awaelewi yo. To actually kigo nengo, en ang'o ming'iyo? What determines the price? Iwacho ni mar mwandu miuso. Koro kago nengo to ang'iyo cost of material gi time be matiyogo. Koro cost plus hours, and then I'll do my subtotal mondo mi client no price na. To actually lakini ma be ne challenge kuomi nikech sani ang'e ni in japuonjre idhi mbele gi sombi to at the same time intiere ohala. Bende paro ka ntiere achiedh nade miyudo ng'ikruok e kind somo gi ohala mitimo? Koro challenge moro mantiego en time, because chucho ni be okoyot be balancing school no, seche moko be anyalo lalo kakao orders. Kopogore gi mano, gima ntiere gi achiedh nade nyaka bed gi ber mare. Chakre higa mar 2019, ber mane miseneno e ohala mar chwecho? Ber moseneno ni ase build like antie gi client base already. I feel like ni ka abedo more engaged to it, anyalo bedo better like in a few months to come. Ber moro be ase build clients, like there was a time nantie gi a big order which ilini no inspire kabisa mondo aendelea tu. Be ntie time moro ma ionge clients kabisa, I post tu. To actually lakini ma bende achiedh nade miyudo kaka rawera mantiere school. Lakini ntiere gi achiedh nade ma samoro iloso mwandu in bulk to samoro ok dhi. Samoro bende mana kaka nisewacho, nitiere koda customers mantiere koda order mathuth madwaro mar mondo mi losne to sa dika ng'adi. To machielo bende nyiso kapo nono ni iloso on order kata uyo. Seche moko be antie gi dream mar maybe attend maybe flea markets mondo koro achak loso in bulk. Ka for example ka loso bikini piece achiel to anyalo lose gi rangi mopogore opogore mang'eny mondo atere chiro, but sani pok achopo point no. Koro sani apost ga e Instagram, e TikTok, to jok madwaro orona kaka orders, and then seche moko be abeta to aonge clients kabisa una post hakuna. Kiwacho ni samoro ujakoso bedo gi clients, lakini peak season maru ahinya mar chwecho inyalo wacho ni en karang'o Ashley? Peak seasons chalo kaka December, November kamano, October, and then July kanyo be, June, July be clients be ng'eny. To marketing itimo nade? Koro ausoraga e TikTok, e Instagram gi e Facebook, be WhatsApp status be seche moko aposte. To be nin thuolo mar nyiso gi handles magi nikech wacho nitiere TikTok, Facebook, Instagram, itiyo gi nying mane? E Instagram an iluonga ni Crochet Tops by Magak. E TikTok be Crochet Tops by Magak. E Facebook iyuda kanyo Ashley Magak. Ashley, kaka rawera ma bende pod tin to in e sikul tichwecho iyudo godo omenda matin. Ne rowere maneno okinyi ma kawuono. Akendi wach mane ma dinyisgi, mano mar jiwogi, mano mar mondo mi giti gi talanta maggi mar yudo godo yuto. Sani anyalo nyiso jowetena ni kik irit mondo tich obi. Inyalo tiyo gi lweti mondo itim gimoro. Ilan tu. Koro kaka an atiya tijni, at least anyalo yudo gimoro matin maritrago. Ivo be an student, ntie gik ma anyalo dwaro. Koro kaka atimo mae gi lwetani, alan tu mos to auso to ayudo gimoro. Sani nitiere skul Ashley, to en geno mara ni kinde thuolo mar higni mabiro ibro bedo ni isetieko skul, to keni biashara mitimo ne inene kanye kinde thuolo mar higni awach kata ne 5 mabiro? Honestly, aneno ka I will be going somewhere. Aneno ka industry be grow. Koro mi motivation mar timo tich. Alafu be kaka sani ntie events ma jok manigi kata shops make usi Kenya kae gi organize. Koro wanyalo attend such things for team building and all. Be mano be market, increase market. To Ashley, sani piem chal nade nikech ang'eni kata mana bura Nairobi ka okin kendi, ach kata mana ne gwenge mago makaluo miloso
products mochwe. Piem chal nade? Sani competition ng'eny. Sani crochet ipuonjo nyithindo nyaka jomadongo. Koro be jok mabiro e business be ng'eny. Koro clients obedo scattered. Koro mondo I bring gi machiegni kendo si haijakuwa rahisi sana, but ka endelea mana consistency no, to everything is just okay. Especially senyiso kaka piem nitiere, kata kamano mar mondo mi los mwandu chakre higa mar 2019 nyaka sani ji nyiewo. Ng'ato nyalo penjo ni to en ang'o mitimo mopogore? Gi dho ngere ng'ato nyalo penjo ni ang'o maketi on top of the rest as compared to your partners? Mokwongo anyalo wacho ni crochet ni na wuok go from family na. Mama wa ema nochako puonjo nyaminwa maduong'. Koro from there e ot kacha wantie gi support kata tiyo gi usi ma en a bit dark tek. Koro nyaki bed gi light mang'eny. Kamano baba wa lokona light. To be onyalo kipi company kanyo. Chweyo, your brother is there. So home there's a lot of support and also from clients. Ashley, in jalore mabende no puonj tich mitimo sani mano mar chwecho. Lakini bende siedo ng'ato ipuonjo kata mana tich crocheting be. Samoro ng'at manigi gombo e sikul obede aluora kamidake. To be ng'ato nyalo kana penjo ni are you willing mano mar puonjo ng'ato mondo ng'e tij twang'o usi? An willing puonjo gi. Like koro nyaminwa an napuonjora from nyaminwa maduong', kasto koro nyaminwa moro an be apuonje. Yeah. Koro anyalo puonjo ng'ato be. YouTube tutorials be nitie inyalo tiyogo. Sana ngeni waha dwe mar 8 to dwe mar 8 wang'eni nyithindo loro ne second term. Aken nego bikini chal nade nikech samoro ng'ato dade yode dho wath Mombasa, ng'ato nyalo rwako kata mana ka dhi aora nam kinde mamoko. Nego geringo nade? Samoro nyisigi ni bikini nango ng'ini samoro nyalo assume ni jonge bikini to samoro nitiere dana moro mantiere kata mana Wendo, Kisumu, Migori. Mage kata ni bikini nango inyalo na kawo achiel kuom gi titang' negi. Koro bikini en kaka law ma irwako ka ji go abal. Kituge pikacha to in gi lawi moro. Koro kaka mai. Joma dhi aora bende rwaki bikini. Kata aora be inyala dhi dong stare mari. Koro iwinjo maber. Una I stand out. Yeah. Koro mano bikini. Mano koro siroro maiye cha. Maiye. Ma kiserwako maiye to bentie kaka mae cover up. Kiserwako bikini ni maiye ni gi mamalo ni. To wanyalo loso ni be cover up makoro iumorigo kiwuotho kisewuok e pi kacha tiwuotho e bath swimming pool kata bath nam chumbi kanyo. Kata aora. Koro mano mamalo. Mamalo. Yeah. To mar nyithindo koso kana mana joma dongo. Mar ng'ama duong'. Oyarre oduong' kabisa. Kaka mae koro achako gi 700 for small size kabisa. Koro the least achako gi 700. Koro depend gi size mar ng'ato gi measurements ni. Manyiso ni kata mana Ashley anyalo oro ni picha ng'ato nyaka na oro ni picha manyisi ni chwena rangi makama. Ratong, rambulu. Yeah. Ng'ato ka ng'ato biro gi kala modwaro gi design ma in go. Koro kata ka in gi picha to iorona to anyisi mondi ka anyalo timo ama okanyal. Ndio we go on. Ashley, sani mini bure Nairobi ka, ponono ni ng'ato nitiere kana Mombasa, moro nitiere Migori, nyaka Siaya, dwaro bikini. Inyalo oro negi koso tim nang'o? Inyalo oro na ka waseloso ni mari to waoro ni ioro na text e Instagram, Facebook kata TikTok to wa organize kaka mzigo ni nyalo chopo. Deliveries atimo countrywide everywhere. Ashley, hangini waseloso mathuth ahinya nyako tenre kod pok ma intiere godo. Wachni mogik ne nyikwara mga jong de bedango. Mokwongo adwaro gone Nyasaye erokamano. Omiyo wachopo kaka wuono. Omiyo Ramogi TV gi Opogore oneno tich matimo to orwaka kae. To be anyalo kwayo mondo support business na kae. Namba na mar simu en 0791 189716. Only for business. For business na business hours peke yake. Inyalo yudae simu
kochakore saa 1 nyaka saa 2 gotieno. Mana kuma nyakoro mgajwanga namba ma Ashley omino en mano mar ohala ma bendo timo mano ohala mar crocheting gi dho ngere kata mana chweyo usi gi dholuo. Koso Ashley training bende timo? Ko training sani to okanyal offer kamano one on one, but ka wanyalo organize ga kaka ji kuonde ma ji romo goto wanyalo ga konyore mondo wane kaka wasomo gini. Erokamano ahinya Ashley. Kata kuma nyakoro mgajwanga mano na Ashley Magak nyadendi ma bende osebedo katimo tij crocheting, osebedo kochweyo usi, ochweyo mwandu mopogore opogore kotiyo kod usi chakre higa mar 2019. Namba ne ochiwo bende kintiere mbui mopogore opogore en mbui kacha inyalo donjo mar mondo mi ing'e kit tich ma bende otimo. Geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende nyalo kawo e chenro mar okinyi ma kawuono. Rituru masane warad kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo.